Temo loso ewi wach biro ma King to wabiro medo lo wach ni kowuok e kaunti ni mondo wanyis janeno marwa mar Ramogi TV kaka jodak ma Mombasa wacho kaluwore gi limbe mar King Charles. Ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga and George Aoko. Aya, nyakora Ramogi jwang wadhi State House koro. Aya, nyakora Ramogi jwang pichni mineno kanyo, pichni achiel kachiel, jatend piny Kenya osewinjo kanyo weno mano mar piny, mano national anthem, ino kanyo jatend jolweny bende nitiere kar kanyo, mano Ogola mantiere kar kanyo kachiel koda ka Mama Rachel Ruto, jatend piny Kenya William Ruto nitiere kar kanyo. Jombeta kod jo chwala rita makare bende nitiere kar kanyo, makoro Ben Gore kagirito chopo mano mar Kingi Charles Maradek kod Malkia Camilla mabende warite pacho kanyo kora Ramogi jwang gi chenro mopogore opogore madhi nyime kar kanyo. Gimedo mana twak niere kaka wadhi pangre kar ka, wadaikore yo machalo nade. Mabul bende oseting', oseike kapo ni koth ochaka o ero apisas medo donjo. Jating' dai jatend piny Kenya William Ruto bende nitie kar kanyo. Musalia Mudavadi bende osechopo, mano jatend jotend migepe kachiel koda ka jatend migawo mochung'ne wechego mago mag tudruok kod pinje maoko kata mano mar foreign affairs entiere kar kanyo. En ikruok makende magitimo apisas madito e sirkal masani gi mago bende mawuok e sirkal no mano mar piny Ingereza igeno ni dhi chopo kar kanyo ka koro kama gintiere kotelnegi kod Kingi Charles Maradek gidhi bedo kacha ka gitudre achiel kachiel. Nyamburko madonjo kar kanyo koro nyakora Ramogi jwang kinde moro amora ka chakre sani wadhi bedo kanyo ka waneno pichni mago mag Kingi Charles Maradek kachiel koda ka Malkia Camilla. Mago pichni mabende wayudo ni kanyo achiel kachiel kawuok e kar jot mar jatend piny Kenya Arita Oridi. Kantiere thum moro amora ma ntiere kar kanyo kata ben migoyo kod jolweny mabende osechopo kar kanyo. Gik mage monego beni wadhi neno kanyo kora Ramogi jwang, wadhi bedo kanyo kwa winjo ang'eni kata jok mantiere machiegni koda kar jot mar jatend piny Kenya nyalo bedo gi thuolo mano mar neno kata mar winjo miruti madhi bedo kata ka kimuojo mano kaka ranyisi mar rwako jatelo e pacho kae. Kanyo aneno ka osetelnegi kod mago nyamburko moyiedhi mage kachiel koda ka nyamburko moyiedhi mano mar Kingi mano kawuok e log tich mano margi mambetre ma piny Ingereza pacho kae kama gintie kanyo. Koro en mana ikruok makende mare mar mondo mi ochopi apiko ma milo mach waseno kata kodonjo kendo koro sanyo kora Ramogi jwang magi pichni mokwongo mage ma obiro pacho kae bang' tieko limbe mare manotimo mogik higa mar 1987 mano ni limbe mare mar adek ma limbe mare mar ang'wen koro e thuolo go duto kosebedo pacho kae ero osechopo nyakora Ramogi jwang pichni go koro neno gi kanyo ka omosre kod jatend piny Kenya.
Finish with your nitrous. Yeah, boy. Oh, yeah, shit. Yeah. Yeah. Unaenda nayo moving. Utafikia hapo. Hapana, kuna ya uti ndio hiyo. Front. Machukua lakini wameikata ina ka distance sana kumbali. Nyakora Mogejwang mano jatend piny Kenya koro ka onyiso Kingi Charles Maradek mano gigo mosebedo kanyo katimore duto kendo komoso mago jodito mantiere sirkal kendo koro giwuoth achiel kachiel ka gichomo mano malo kanyo. Owacho no sebedo kod wuoth mawuok e pinyno mar Ingereza machop pacho kae, mano wuoth makao seche 8 dakika 35 mano kitiyo kod ndege maringo e ng'we machalo ndege no mano mane Kingi Charles Maradek otiyo godo kantiere e kor lwasi mochopo Nairobi okinyi osira wende ma kawuono kendo koro sani ang'wa winj kanyo ka ben chak idhigo kendo.
Aya, Nyakora Mugejwang waseduogo. Wantiere karka mago pichni mabiro achiel kachiel koro kawuok kar jot ma jatend piny Kenya. Kendo nyaka sani mano limbe mar Kingi, Charles Maradei kod Malkia Camilla mabende osemole pacho kae kendo gisedonjo iye kanyo koro en romo mana matin kapok gichako chenro mar odiochieng' ma kawuono. Koro ka idonjo e ot kanyo nitie gik mathoth ahinya matimore kanyo Nyakora Mugejwang kendo okinyi ma kawuono ang' en morwa mondo mi wakelni gigo duto ma ang' wakelni achiel kachiel mano ka wantiere kar kanyo kar jot ma jatend piny Kenya. Jofwambo wantiere kar kacha kendo gidhi bedo ka giwuotho kama Kingi dhiye mago e kindego duto ka wantiere kodi kanyo Nyakora Mugejwang. Ang' akonie mathoth mapod ntiere kar ka ma waikoni odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi bedo kae bende mana kawuono koni sa odong' dakika achiel kende to wadonjo sa 5 sa ma ondikie kambini keta Ramogi TV mondo mi watiek chenro mar mbako romo. Kadhe gi dakika achiel tabro wacho go chopo dakika achiel ka dakika 2. Kata kamano wang'e gigo ma ok nyal geng' bende otimore kar kacha. Watieko twak okinyi ma kawuono chenro mar mbako romo kantie picha moro amora ma bobiro ni kawuok kar jot ma jatend piny Kenya wabiro thuolo mondo mi watiek kodgi. Kata kamano Nyakora Mugejwang watimo mos ni mar sama ne wadhi kacha kar jot ma jatend piny Kenya ne wawito tudruok marwa kod profesa mano Kawango Agot kendo watimo mos wabiro thuolo matudore kod odiochieng' machielo e twak maket kono ma kata mopogore gi mae. Erokamano ahinya ne profesa Kawango Agot kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kata thuolo matin mane wayudo kar kanyo. Aduogo e studio kar kae wach mogik waduto penj mar KCP ma mogik wawinjo gik ma jopiny nowacho gigo duto mosebedo kacha katimore. Adana chako kodi japuonj David Ochieng' mondo ang' ikonwa mari mane bwo dakika achiel waduto mondo mi wasave sa momedo matin e wiye ni kwatieko to koro wadhi wawinja ni koro gik ma Kingi Charles gitimo pacho kae. Achako kodi japuonj. Erokamano kuom miya thuolono mondo koro awach kaka KCP osebedo katimore. Kech wawach ni ma KCP mogik. Gi wach mari mogik. Gi wach mara koro kang' waduogi. Wachako waduogi kendo. Koro we awach ne nyithindo matimo KCP amiyogi awe maber kwayo negi maber gitiek maber kendo wang'eyo ni gidhi kalo gibed mana gi chir gidhi kalo. Okay, koro kacha kamedo wacho awach kana chako ne support CBC. Koro ne janyuol mosewuoyo pod ajiw ni CBC ber. Law king'iewo to irwake tok higni 2 kata higa achiel tiwinjo ni onego bed nakelo ne design machielo mopogore gi marwako ni. Koro loko law yie to sama loko law ang'eni seche moko ineno ni law koromi to yie ni mondo fit law maber ma law chup matimre nade maromi. Koro kuma diyowa wadhi neno ka kwa mulo kuma diyowa but CBC to en kae to stay. En ka kendo okane kwa dhirie nikech nitie nyithindo mano gole e PP1 sani gin e grade 6. Koro kwa kethe ting'eni wa ketho ne nyithindo ka. Aya. Erokamano japuonj David. Emmanuel wach mari mogik mana mapiyo kaeto wadhier morin to walor chenro wawuog kawuono. Nyalo wacho ni ber mar 844 ni nomi diversity. Diversity ber. Nyalo wacho ni somo science to kichopo onko kae tije mag science go onge. Idonjo kumoro kacha nikech ingi diversity. CBC be ber nikech ober nikech koro donje concentration. To concentration kwa donje an kwayo mara kuom sirikal en mana ni ya wabed gi system mar absorption. Ang'eni kwa timo science wadhi bedo absorbed kane. Koro mane manyalo wacho no to kendo nyalo medo tatiki mana gi kanyo all the best to juma timo KCSE. Erokamano ahinya Emmanuel Owino. Morino Kal wach mari mogik ka koro watieko twak. Weche maga mogik achiel. I wish jo matimo KCP gi penj mamoko go duto te success. 2 akwayo mana ni jonyuol obed jok motegno e golweny mar mondo CBC ni obed established nikech entie koro mondo wane mana ni to dwa timo giri manyalo miyo losre. To mano miyago bendero kamano ne TV Ramogi nikech usetimo sinani e wachne. Mogik nyithindo loro to awacho pile ni dweche 2 ng'eny. Koro janyuol ka janyuol waritro nyithindo. Kik nyithindwa yudre gi masiche waweyogi to gik ma richo biro to hinyonwa nyithindo to ok dhi bedo gi maber. Koro wakituru wengewa kuom nyithindwa wang'iuru nyithindo mondo gimoro amora marach kik timnwa nyithindogi. Iye kae ma iye yudore gik mang'eny koro wang'iuru nyithindo. Yes. Aya. Erokamano Morino Kal. Emmanuel Owino, David Ochieng'.
erokamano ahinya mane makelo e giko de wahero mondo modhi nyime kata kamano ote donjo kar kae or gi mathoth onego bed ni wasomogi kata kamano ok wadhi yudo thuolo wabuluongo chieng' machielo kendo mondo wagoye mbaka ni kendo kawuono ok watieke ka wagonu simu makeuru simu tubika erokamano ahinya kuom mako simu ma kawuono ma uchopo kar kae. Walter Juma wacho ni entiere kar kae onenowa bende ka orito penj mano mar madhi nyime Mirema School. Erokamano ahinya. Alisanya winjo twak mosna Morino Kal mano miyo mong'eyo lero wechego mag somo ahinya. Ogeta bende wacho kar kanyo ni mosna Emmanuel Owino antiere chenro ka aluwo ka antiere CBD. Erokamano ahinya. Ote donjo kar ka achiel kachiel amor kaka David Osawo chopo e chenro. Erokamano ahinya Teri Nyakora Mogajwang' gi mathoth ahinya mantiere kar ka yena mondo mialore gi kanyo waromo odiochieng' machielo anawe kanyo kod pado manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango na antiere kae kod nyawadwa Joyce Oduor ma bende okelo chenro twak mokwongo mana ka wantiere kar kae kendo koro ikona ka nikikatieki Nyakora Mogajwang' nasekoni nyinga koro ka ng'anu ni nyinga nikech koro ang'akoni ni gimani ma koro dong' kae ma koro nego bed ni wadhi kanye koro. Aya, koro osepidho yien entie kanyo kod jatend piny Kenya mano limbe Kingi Charles mar adek ka entiere kar jot mar jatend piny Kenya osepidho yien kaka mano ranyisi ni adieri nochopo. Iwacho ni en yien mabiro bedo kaka ranyisi kata kodoko ni jatend piny Kenya William Ruto ok bi bedo e kar jot kanyo ng'ama biro donjo bang'e pod biro yudo ranyisi machalo kamano mar yien mano pidh kod Kingi mano Charles mar adek kaachiel koda ka Camilla, mano Malkia Camilla entie kanyo kod mama Rachel Ruto ka koro gintiere kar kanyo porono koro gidakawo picha moro mogik ma koro ginyalo keto e sitting room kata to koro giwach ni ae ne obiro narwake ne ochopo. Nyakora Mogajwang' mane sigana mantiere kar kanyo mabiro wamedo luoni kachiel kachiel ne kanyo to koro gintiere yo machalo nade mano kama wantiere kar ka ang' wayud pichnigo achiel kachiel wane kine mantiere sani. Picha koro gore Nyakora Mogajwang' imbe goga marir picha kanyo mar Ramogi TV mano wanene kar kanyo achiel kachiel goga picha no kata kinya nene kar kanyo ero osetiek go jo picha mar Ramogi TV bose goye. Erokamano koro ang' wadoga iye kacha mondo mi koro weche moko bende odhi nyime to koro ang' watim nade ang' watiek gi kanyo mondo mi ang' wawe chenro mamoko bende matimore kar jot ma jatend piny Kenya mondo mi odhi nyime mano kama wantiere kar kanyo. Nyakora Mogajwang' ang' wakoni moko kod kuku margi mana e weche manyien mago maga migago kagi kacha duol kod mano maroimore odiochieng'ni ma kawuono mano koro bende signals lal signals duogo to giduogo to kagirumo to koro bende watieko gi kanyo. Aya dong koro mane makelowa e giko ang'ena wawewo gi pichni mamoko mago matimore kar jot ma jatend piny Kenya e kinde mabiro. Sani wadawewo gi pado manyien kosa aduoku e kar jot ma jatend piny Kenya. Director wacho nade atieki. Aya Nyakora Mogajwang' Joyce Oduor go erokamano obedo kod odiochieng' ma kunamba go erokamano kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono. Oriti masani bende neno chenro mamoko mag Ramogi TV. Nyasaye mondo riti poch gi pak ne sikunde duto mosetimo penj e yo makare mochopo kama wantiere kae. Okona kanyo katiyo kawuono koka oro ote mag poch gi pak ne sikunda mar Nanga Primary St. Vitalis Nanga Primary to kikadog nyale